liel. Machiegni Nyakaramogi ng'eyo weche matuche kor gwenge. Wabiro chao gi kaunti ma Migori kama kwetha mar rowere ma jenzi okwa mondo mi ochungie tim mar ketho mwandu e kinde ma ging'anyo bende okwa pisas mag obila mondo mi yie oti kod teko makare tok mokadho tong' e seche ma girakore kod jogo mang'anyo. Ma en kwayo ma ogol kod Pope Maurice Atunga mar kanisa mar Abi Church of Holy Spirit in Africa. Otunga wacho ni kanisa ok mor gi kaka mwandu osebedi ka iketho ng'anyo moseneno e pacho kaendi, kayango ni piny owacho ne okoro kawo okang' ne jogo mbiri ni lwetgi nitiere weche ma ketho mwandu, ka jatelo ne yango ni ng'anyo ma e pacho kaendi nitiere pend chike. Kata kamano jogo mang'anyo nyaka timgi kaluwore kod chike ma oyangi. Mandamano itimo gi kwe, ok gidhi wang'o ka polis, ok gidhi ketho gi ji. Kata mana nyithindwa ma jensi gi, wadwa ni wang'isi gi ka jodolo, ni ng'ato kik ti kodgi. Madhi wang'o mwandu jopiny, dhi ka polis dhi wang'o. Man dia, bedo jok mojo timo gigo ka gin jonjore. Giman jonjore go mondo gimak mondo gitere kot mondo chaji gi. Kage dhie mandamano, gidhi kage ni gilweti ginono gi kitembni, to giting pi magimodho, mano kende. To ni ng'ato dwa bedo ni ingo gimoro, koki dwa dhi ketho gi ng'ato, mano wakweru kaka jensi, ni mano ka upachu ni ubol piny. Pope Atunga bende ne okwayo kweth ma jenzi mondo mi koro kawo okang' machielo mar ndiko duondgi to kod dwachgi, kendo chwalo gi ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gibed kod twak mochan. Wadwa ni Kenya marwa ni obed gi kwe. To ka jensi ni agenda, to gimany president, to gibed ko pinjo gi ka agenda geno gikete mesa. To giwach agenda wan gi mato president otimang'o olosi. To wadwa piny ma koko ng'enye, piny ma kwe ng'enye, piny ma gik moko biro ma yombe mogoe kumae. Wadwa ni Kenya obed kaka chon, dictatorship nwasa kadho chon. Kapod wantiere weche motimore kod kanisa